mag thieth, lakteche ma jopuonjre kata interns odhi nyime kod ng'anyo maggi juma mar ariyo mano mar sundo piny owacho mondo ochulgi osara kaluwore gi ogirimiti ma higa 2017. Jong'anyogi mane ochako okinyi kendo koro goyo tach e apise migawo mar thieth oseyo piny owacho kuom jwang'o sekta mar thieth ma gikoni medo mana nimo. Kaka Judith Omondi lero, tend riwruok mar KMPDU oyuoro ng'anyono odiochieng' ma kawuono kendo singo bago ng'anyo maduong' wuok tich mar tarik 16 dweni. Gi alam mar paro kendo ywago lakteche mane okawo ngimagi oko e kinde tich. We ask you to give them a little wisdom that they may know that we don't want to die but our role is to serve you. Nyaka e alam mar keto migawo mar thieth e lwet Nyasaye. Wer mar kwedo ten migawo mar thieth en romo mane okelo kanyakla lakteche mane obago ng'anyo chakre osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka e migawo mar thieth. Magi gin lakteche ma jopuonjre makwedo osara manyicha ochul ne gi magikoni en ataro mar chik. Doctor interns have not been paid for 3 months. So we are demanding that the national government releases their money. That's the first thing. So we are not going to negotiate. We want the money to be released to their accounts. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they are paid in full. Yes, in the television yesterday saying we have paid them and by now we hope that their monies will be in their accounts. That's not true. We still stand on our ground that we have not been paid. And if they have paid us, what is that they have paid us? Where are our pay slips? Lakteche gi nyaka ne chak tich dweche 4 ma okalo, piny owacho juma ma okalo eka ne ochulogi. Chudo magikwedo kendo koro gisayo piny owacho kuom jwang'o sekta no mar thieth. Number of interns that were posted in 2024-2025 are less by 490 as compared to the one that was posted in the financial year 2023-2024. And in 2023-2024, the government was able to implement the CBA. Internship itself is so draining physically, emotionally, and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. Wuok tich tarik 16, riwruok mar KMPDU ochano bago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo ochul lakteche ma jopuonjre ka tarik 23 dweni to ng'anyo mar lakteche chakore ayanga e pachoka. Our strike notice is expiring on the night of 22nd, and we're commencing the strike just 1 second before the midnight of 23rd. Yes. So we have exactly 11 days to go on strike. Ng'anyo mar KMPDU ma tarik 23 biro bedo mar 2 higani bang' bago ng'anyo moro mane okawo ndalo 60 chakre dwe mar 6 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.